Ngatonika. Wogane oko bwana. Wogane oko matin. Adito mondi matin nade tadwa wuoyo kodi. Daki wogane ok iwinj gima nyisi. Ayiene dich lakini en mana wuoyo dakika 2 kende to be idok adok e tijino onge sida. Yaone matin. Minde bende nyalo ng'eyo ng'ato jatelo yawa. Gine to kare mi dakika. Ang'o mi ketho winjruok ma wawinj kaka ne wawinjo? Ibi ng'egi ya jatelo. An wana lakini koro okobedo na maber. Iwinjo Jipanoran. Ining'e ni intiere gi wich moro. Ok wich moro. Ijakalo ga chik. Ne wawinjore nang'o? Ok ema wacho ok en wich moro. Wich marach mana madanga kele polodia. We dhao. Adwa ni walu seria. Awacho kamae. Iwinjo. Ok temnia. Meda wana wanyalo medi ok atamora. To mak mana ka imbi medo pesa. Tamedi 1 hour. Pesa taonge go imbi shida mayudo kawuono ni nyalo yudi chieng' moro ok ing'e shida mayudo ne kongi penja shida no. To bi mana nyisi. Welora ne dho correct gimitim. Nikech ang'eyo amba an dichuo. Koro ang'eyo shida manyalo bedo. Amedi 20 minutes. Room manade mabedo maonge kata kopato. Ma ng'ato nyalo wuok oko. Arwako mana wuocha ga machaka dungo ka idwa ni mondo mi gona ko. Opato manade to pato ne bwo kitanda kanyo. Karin kidonjo tango mi ng'iyo ga. Opato mong'adi mawiyo ng'adi mowuok ni. Magi wach ni mane gima danga magi mitigo ko pato onge tadhi nyuni opato manyien sani. Iwinjo baba? Adwa ni wawinjre kodi. Ka opato manyien midwaro tadhi nyuni kata mana sana. Mi 20 minutes. Pato mar bata dang ng'ato keli ko sungo ne temne iwinjo. Ang'o? Pesa ma sechuli cha. Iwinjo kata amba kikiweni ni mae makoro kama bire mokwongo. Iwinjo. Utende gi aselimo mang'eny. To koro inidwa nang'o? Dakikona pachi tang'i gima wanyalo timo wan. Ing'ini wawinjruok e teko wuon. Awacho ni kik waket dhao, kik wabi sana. Ema wacho. Yes. Mondo mi abed gi ula custom. Iwinjo. Wan kata mana sabi na jo wadhiye to pok waneno ka ng'ato dwani mondo mi aras ng'ato kama. Kuongirita ka wuok to koko koponi en pesa mimedo tamedo. Kora penji ploda ka idwa pimo gi sabi na jo. Ni plodi manade kosimbo keti aketa ka ng'ama choko pesa. Oket ng'a. Bwana makara na tiyo kara wuok. Ema wacho iwinjo. Timnia ang nagoli oko gi nyako no. Ang nagol nyako no oko ka mi dong ka pod rioloi. Ang idong oko ka pod rioloi. Anindo ka kenda ok ni nitie ng'at moro but atimo tich moro matek mar social media. Koro wacho ni wa extend na time matin tu. Ok ni denda oloya mali. Ana ninda ayweyo. Iwe winjore nang'o? Ere kaka ne wawinjore? Okay, wawe bi sana wach ni. Watim kaka wawinjore. Meda 2000 tami 1 hour kaka ni dwaro no. To kionge pesa, tami only 20 minutes and all shall be done. If not so, ka ingi pachi moro to be onge sida. Ineno ni ye. Bayo, we kelo vi. Akwa wuok kodi wa jatelo medhena. Wuowa. Nitie thum moro ma winjo mar Prince. Thum ng'a? Ma Prince nda wunya ndalo. Watiek thum mondo wuoth. Koro ing'e ni rooms gi opong', nitiere ng'ama ne dwa tiyo gi room ni. To inemi bire room ni motelo. Tanwango kideko seriously. Mane momiya kwa wadi wuoth tiyo e room ni ema endelea wani koro wa win thum ma Prince nda wunya ndalo. With my personal. We bago pacha. Idwa ni mondo miya we bago pacha gi nyiero. Koro onge nyiero bwana. I'm serious to ini nyiero koda. 10 slings, no,